Tungni mane omuoch Kisii nyakoro mogi wadonjo e weche motende kod weche mag thieth. Riwruok mar nurses e pacho ka Kenya Union of Nurses obwogo mar luongo ng'anyo mar jokanyo maggi kendo riwore kod jochiw thieth mamoko madhi nyime kod ng'anyo kapo ni sirikal omedo mindni gi chenro mar keto e tim winjruok ma kanyakla miluongo ni CBA mamenyo sekta mar thieth. Riwruogno omiyo sirikal juma achiel mar keto kare winjruok magi mane giketo e sei ma ka ok kamano to ng'anyo margi biro chakore machiegni. Huwezi kuwaambia wafanyakazi utawaweka kwa kandarasi ya kudumu, alafu baadaye kesho unabadilika bila hata kutuambia sisi. Na umetuambia sisi na tumeambia wafanyakazi ambao tunaongoza, wanatuona sisi kama wakora, wanatuona sisi kama watu ambao hatujui kitu tunafanya. Zile barua leo, nikichukua barua kutoka kwa wizara na nipatie wafanyakazi niwaambie hii ndio serikali imesema, watasema hiyo ni uongo, hiyo barua imetoka River Road. We have no trust in instruments from government. The contracts as they are today are illegal and are untenable. And therefore, when they want to say again that they are extending them, then they are extending illegalities that us as the unions cannot encourage and cannot entertain. So on this, we are also going to call upon our national governing council to give us a go-ahead to call for an industrial action, a very serious one.